Migori. Jotend duond bura mar UDA kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi chenro mag tego duond bura no kama giramo ni UDA nyaka bed gi jochung' e lemo mag yiero mabiro. Tend UDA ma Homa Bay wacho ni chenro ma gin go mar neno ni duond bura no obedo motegno en pong'o thuolo mane owe nono gi moko kuom jotelo mane oyier to oweyo lemogi kendo neno ni gijiwo ndiko jokanyo manyien madonjo e UDA motelo ne yiero mabiro. Wawacho ni wan ready. Kendo wadhi mbele joma wuoyo mago debate mag zoning go gidhi adhi mbele. To wan wadhi kwa ng'eyo ni 2027 wadhi chung kendo wadhi chungo candidates in every position. Wadoguru chien kunde mwa e wards. Jo wards odogo manjo polling station mondo waket jo register namba maduong' jo wuog oko. Gima dwana gole pa jowa ne kura mabiro midhi go 2027 kata no kang'eni Nyasaye nyalo miyo bar joma Nyasaye odhi omiyo ngima tich ng'ato ka ng'ato mabiro miyo yiere. Koro nyaka wawuog oko mondo wamany kura e position mwadwaro to wabiro chungo jochung' chakre MCA nyaka president e chama mar UDA. Waneno ni nyaka wadonje sirikal, ji nyaka kaw ombulu, ji nyaka kaw kipande mane pok gikaw mondo wabede sirikal. Gimomiyo wadwa ni mondo wabede sirikal ni waneno ka president osetiyo maber, otimonwa gik madongo dongo ma wagodo go erokamano. Koro ma wan bende wadwaro ni mondo wabede sirikal mondo wanyis Ruto ni wan kode kanyakla. Riwruok makedo ne ratich jopuonj NAT bade ma Kisumo kwayo duol mandiko jopuonj tiyo